Yo sina wena sema kongai makata na moloko mayama beiwa yadu sengi ana duno beiwa yitinongi anyitinda beiwa Omera ineni wa medical dong bwana inga ana msanii kaa ukauru tueleonga kia manga bwana Saitan. Pamela. Binge masira misekele dalani. Masira mane? Apenji. Iketo bolo gi thagruok malich kama chanango. Maka ok jatelo kiolembe apat to en diemo darembe. Tapenji. An ngat modhi mane no chuore ni asekosango. Ya jova bonu bro tiek ma pinyka. Apenji Pamela. In gi chwadi. Ok yera chiel mondo wene jowete ube moko. Ne. Wek woe gik moki understand. Idhi kanye. Aina kalo, ne. No kucho. Donge ni ringo kai kendi. Ne. Antiere gi nyathi matwe odni. Ineno Pamela. Na wega ni ndako modimbore kari kunjo mana koki. Ingeni debed ni janyuol. Dini understand situation mantiere sani. Pamela. Kuro nyaka gimatin ni isekele emotional blackmail. Bondo osechio. Jito chal mosechio te odni. To nango? Ne Pamela. Kiki wachi ni nena gate ka. An poka wuoyo kodi be okaneni mako penji to wachi ni chikori ewi gate. Kiki ketho na tich. Bolo. Wani kawuono onge rech. Titiji. Wepenjo mang'eny. Tija en rech, to rech go ema onge. Ara loka rech wa ichwera. Pamela. Chaki dugo kendo. Nyaka nadhia confirm ka oduga dier. Iyude. Ongima. To modugo ni bongisi kama nyocha intinda logete. To miduogo ni. Oriembi. Wabed penye mia mbaka. Okay, gisamar mbaka. Biro kawa win. Uwe nga? Losu kendi? Oka uo. Do atini itatinde ratka? Oka mano jatelo. Atimo mana usafi moro kae matin ka wero wende mana wero ga school. Kara losane chae kanyo pio pio kawuna do buk chon. Lagi, itang nadi. Inyo ng'ato kusin gigop ng'ato. Obondo bwana. Obondo tichako rigo nadi. Ya winjo tik bolo.
Mano bua. Ase kwerie gino to kiwinji. Bua cha to werigo bua. Wani paroli. Obondo nyawa wawa kamano. Ne. Yani agikaki pakorini wuoi mathiringi nyino karilur gamana kama. Ilur kaidha mokwalo mwogo kama. Bwana. Ini ngano poko pidi bwana kare rech manu. Bwana gimangano notimo na wiyo kinyawilo. Ne. Agi. Kuma pesa nitiere emwatima emwatie. Kosidwa dhi kucho mondo chuli akuna titio gotieno tuli. Kadwati. Aya, loa. Loa. Thing is, Nini, my car dollar. Inanuka. My car dollar. Hey, mewa pesa. Amoso. Bera inya madhi. To kawuoni mondo. Kosi be idwa chako uso rech. Seti weroga. Amanya nyara madele cha kune kofware dho namka. Podi. Olal. Adele pok nonindoga oko. To chakre nyoro Adele nokoduogo dala. Madhi. Yani nyako no kaka ne wanene ga kwany kae. An gi pacha aneno ni nyako no luwo wuoino. Kana be kaka neno. Oluwo mana wuoyi. Oluwo wuoino. Adele ok nyatimo gima chal kamano. Madhi kara ini kia lavin. Mimi wacho gani mapenzi na dunga jua na kuwa fire na kuwa moto. Kara madhi in pokiwinjo. Pokiwinjo ni hera muomo gode. Muomo nyaka nambe. Ajisi madhi. Hera jogo no poto kae. Makata. Kiwinje tigona milome. Ade kwani awacho gimarachi yao. Riko de mondo dhi badeni be teko ma teko. Era mudo. Pamela, further words. Ne, abro nyisi gimoro amora bang'e. Gisani mineno ni tadwa na ik nyathini mondo odhi one babagi. Sawa. Naseluoke. Kaka ni ringo jatelo iye no wang'. Makuneni sani to nyakelo weche mang'eny. We akonyi pak. Mama. Nuna diwaya kapa baba na wewe. Mano Miriambo. Okanyal weyi nyathina. Adwa teri mondo idhi ne babani, winjo? En adier ni baba na oduogo. Babani oduogo adier. We konya ntini fundo. To beni se monyo yath. No, nese monyo kena konyo fundo. Inaunga vimbele ka? Mama nako na neti baba seduogo. Mano ber. Tokoro poduri tango akonyo kanyo. Kik chandi magi waingo. Muma owacho ni wije ariyo ber bolo wich achiel. Wan wije adek koro neyo. Wansa. Paul. Hello. Hi. You mentioned that you'll be at the hotel my last Sunday. Are you here? Nandi, I don't remember mentioning such a thing. Am I being stalked? Oops. Guilty as charged. Okay, which court am I being taken to? Abia confess more crimes. Howie, meet your watch. I'm Manya. Okay, and about documentary cha, okay? And it's actually something good. My bed can you see face to face? I won't hotel, but I can be there in I am Hello? Something Hello? up. Una break. Hello? Okay.
I have a class in like an hour. So if I wait for him for like 30 minutes, abro yudo class. Pamela. Iduogo. Bisemadho gimoro. Karibu. Nyaduse. Losane gimoro ni Pamela. Breakfast mapek. Karibu mama. Karibu. Yudbet. Bibedi. Okimor. Ang'o mano timore ni bang'e ka wuok kaendi? Gimono chwanyi? Wuok koda? Ha? Odok ka chuore. In bendi luongi ni Pamela? Ha? En ang'o madhi mbele ka? Odni ng'ato ok nyal ninde gi kwe, ha? Obondo. Ang'o madhi nyime kae? Pami. Ibet piny pimna gima chando chunyi. Odni ne warwakie maber. Ok inyal wuok ka ng'ama jakuo. Bibedi. Omera baba unohero ga mandas. Dirego ne ntiere ga moro nilonga ne ponge. Nonyalo bang'o kata bich dichiel maonge kata pi. To mati luongo nang'o? Ma ok awinjo kako kech gini dendo ni KDF. ADF? Tapenji. Ang'o manonego baba? Odi e dalani. Odi nyaka mbari. Ilimowa? Alimo. Karibu. Erokamano. Awacho nakel ne jalupo wadwa ni pocho. Itimo maber. Kamano. Koro an be we amanyi nie gimoro owang' ni. Erokamano. Erokamano maduong'. Chalo ni kawuono nuyuto. Kawuono? Ok aywagra. Mokwongo kawuono nitie dosi manyien mobiro e bich kacha. Baba ng'acha chulo jolupo maber kabisa. Mor ga kama pile. Prince. Amor kenda amor kabisa. Momi amor. Bwana ng'ani Obondo osebedo ka nyanyasa wa ahinya. In gadiere no kimor chon. Iwacho ni heri jachien ming'eyo maloyo malaika mawendo. Prince. Ang'eni wacha kamano nikech wiyu wil ni kaka Obondo ne sando e dho nam. To apenjie bwana. Idogo lupo karang'o? Sani oridore? Nyathina ok doge nam. Ka ibiro kae ni daduoko na nyathi etho to kabi yieni. Madhe. En mana mbaka mos yawa. Hera, andhoga, adira. Na ye kodi. No kang'eni ni nyalo timre marish kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti.
wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Everybody bossa, wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa, dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani, rege Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang, ama nyonjo thumbe miero sana katogo mbaka tu pole pole tu. Tichangwen en ching jodongo, easy. Kama nene, kikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Katu cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya katiri nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Kuka, munga jwa. Pareni okapar kanyalo manyo tich hospital. Pareni kanan kanyo ji mang'eny ne thoma. Lakini kaka sani asetieko attachment, mia time for other serious attachment. Buena. Oh, sorry.
Sorry. Lips zimekauka. Pamela. Iringo mana kagumori mbia dalaka. Okaringi. Wado mana natera wino ir babagi. Nyathi matuo. Okoteri. Kwani ang'o marach ka nyathi dhi neno wuongi? Pamela. Ing'e maber na wino poko chango walongo. Ang'eyo. Isekonya ahinya, erokamano. Kata kamano Prince oseduogo. We ater ne nyathine. Kasto. Kose nene. Yedhe go biro yudo kure? Mano wuongi. Obiro manyo. Manyo kune. Prince makata pache ma poko duogo. Kata lupo emo konyal dhi. Ubro manyo yedhe go kanye? Yawa. Ang'o marach kodu? Nyathi en mare kata ko wacho no odhi kode. Ang'o marach? Ang'o momiyo utame? Nyasaye mochwe gibro tayogi. Iwinjo nyako. Muma wacho ni muofu ni ariyo kunyal wuotho kanyachiel. Muma no be wacho ni ng'at moketo geno ne kuom Nyasaye bro yudo gik moko duto. Udwa loso kanisa kodwa? Upange nade? Ubiro yudo yedhe go kanye? Sani ngene nyathino nyaka cham balanced diet. Ubiro nyalo? Pok aparo mano. Ne, nyara, iwinjo. Prince kochuno ni nyaka ne mihiani, gone sim. Obi mondo nene ka. Obi onegi wenge ne. Kama ni nyathi monyalo golo kani, mondo mi odhi obed go kuchocho moko gi nyal kata mana miye yath. Dhi kode ka dhier. Dwa dhi sando nyathi. Adhi tich. Kaduogi biro pimo na kako pange. Adele. Madhenang'o? Mos nyathina, nawe ni Adele. Be isenene? An pok aneno Adele. Akwayi ng'uono. Mos kabisa. Kapo ni neno Adele ting'ise na manye. Awi. Small. Kawoni ya school chon, ang'o marach? Onge mam nabiro na lunch. Pile okibiga lunch, ang'o motimre? Karone gwadak nade. Wadag, wan kaka jomage. Ne gwadag nade as women. Gidichuo ma ok miwa respect. Nyathina, penj no to wakanye.
All we do is love them. And then Nyako Morocco Biro. Oh my God. Nyako Morocco Biro, to we've been there. Giwe, onegwati mango. Ingeni okinyal chuno hera. Hera yiero ng'ama dwaro. Manango? Isechako weche yowuoye skul, eh? Mam ka okanyisi wechegi. Onega niska. Bolo. Jolupo mofoke poko biro tich. Apodi. To wach Prince chopo kane? Pod nadiche wach Esbon jatelo. Gik ma Prince nenogo. In gadieri no lalo pache. Koso temo go kodwa kwan moro. Asepime jatelo. Apa ni na dieri. Vera. Bolo. Wege wuonda. Isepime to ne dich. Kosi paro ni wach Prince ne tuk nyithindo? Prince nyaka bed machiegni. Nyaka wabed bute kama wanene to warange. Ayie go jatelo. Achuli yie. Doge tich. Epami. Agochuni. In kare. Minto. Enango marachi ya kan. Mama, opak ruoth. Opak ruoth? Mama, gimana neno nyoro? Neno Yesu gi wanga. Pagi ango miwacho na nyathini. Ango motimore? Mama, jokuoge novamia anyoro. Ok Nyasaye, an natho nyoro. Yawa. Jachindu onego nyathina yawa. Gihinyi. Wadhi osiptal. Nyaduse. Nyaduse, bimur na pika nyadwa rwayo nyathini. Mama, an sawa. Ngime maduong' tangima. An sawa, kikibed gi wasiwasi. Iwacho dir. Mama, jogo dwane go msani. Yawa. Duongo dog ne Nyasaye. Amina. In kidwa gimoro tiwachna. Kikiling. Iwinjo baba? Sawa. Koro dhi ywe, dhi luokri. Iwe, abro kelo ni yath bang'e. Iwinjo? Yawa. Pernor ni Nyasaye koro. Yawa. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.
Listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover.